Oimore nyakorom gajwange no mara enirio makare machiegni ahinya chenro en oimore Ramogi TV waikoni weche manyien kaka wuono jatend piny Kenya William Ruto nogo tache county ma Kisumu kamara were no chiwnegi omenda mar nyota mane onegi chako ohenni gi opogore nyakorom gajwange kaka yor bero ngimagi wami kaka ne weche ochalo kama bende weche mag siasa mene nogore nyakorom gajwange dute chenro mar oimore go kod mbaka lai en aria deka uchiel no wantie live Facebook Ramogi TV ke imbu mar SK Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube mage thondoche. Lakini Deputy President usifikiria ya kwamba tunataka kiti yako tunataka kukufukuza. Please, you are our friend. Ogai mar ODM Dr. Buru Oginga ne jalup jatend piny Kithure Kindiki ni kik obed kod luoro ni mar ODM ok get leo mare makmane gi geto twak kod winjruok gi UDA. Anyone who is earning 30,000 and below in Kenya should not pay as you earn. Serikal nigi chenro mar biro golo suru mar pay as you earn ne joma yudo sara matin ne 30,000. Kana na kogoyo omeno katwol mawiye gino go bongo wokoko bedene gino go girungu te kamora moro go girungu nyaka minode. Japuonj moro mane oserutaya onegi gi wadgi ma en japuonj maduong' e skul moro Rangwe kagilaro law. This is the beginning. For 13 years, there has never been a public transport strike. And we are back until we get the proper audience. Ng'anyo mar jomatatu otimore kidam kagwenge moko bedo gi ng'ikruok madundo mag wuoth ka moko to ohepo ng'anyo. Jaloko en Lizo Tieno nyakorom gajwang machiegni nyinga Lydia Hauke. Wachako kod mago mag siasa. Ogai mar ODM Dr. Buru Oginga okone jalup jatend piny Kithure Kindiki ni kik obed kod kibaji ni madun bura mar ODM ok get lemo mare. To gintiere twak ma kind ODM kod UDA magibedo godo. Buru olero magiro mane jatend piny William Ruto osidhe omenda mar nyota Kisumu kama gisire tiyo kanyakla sirikand manyonda mar Broadbeast. Wata nyambaga chako chenro mar oimore. Kaulo sikine nyasi mar nyumo omenda ufuko rowere Kisumu e bwo chenro mar nyota mane otako kod jatend piny William Ruto. Ogai mar ODM Dr. Buru Oginga oto ne jalup jatend piny Professor Kithure Kindiki chadila kendo koni kik obed kodge kata kibaji moramora ni ODM geto komne no e twak maduond bura mar UDA kod ODM dhi bedo godo e loso sirikal melo 2027. As we move forward, we are not going to look for less. Lakini Deputy President usifikiria ya kwamba tunataka kiti yako tunataka kukufukuza. Please, you are our friend. Buru mane ok nyango nyamara wacho noko ne jatend piny kod kweth mag UDA ni chama mar ODM geto lemo kod pok maromre kode e winjruok magidhi bedo godo magibiro loso godo sirikal gino ma jodito osire budho. We are going to negotiate what our people deserve. We are going to negotiate what our party deserves. Our party is not a Jaluo party. It is a party for the whole of Kenya. And therefore, we are going to negotiate fairly. We don't want tribal parties. Magi oyangore lele kinde ma jatend piny William Ruto okoni sirikand UDA medo yaro bade kendo tiyo kanyakla kod ji mar dongo piny kendo kichore gi chien kod siasa mag akwede mag dhoudi mag pogo ganda. Sema pesa tunawapatia hawa vijana ni pesa kidogo. Nyinyi mlishawahi kupatiana pesa ngapi? Wale jamaa wamepatiana pesa zozote? Wale jamaa hawana mpango yeyote. Ati wanatueleza ya kwamba wanataka turudi mpaka miaka 10 iliyopita. Ati the only thing they can tell us, they cannot tell us a plan, they do not have an agenda, they do not have a vision, they do not have a plan for our nation. The only thing they are telling us is that we should go back to NHIF. Further initiatives in digital jobs, in affordable housing jobs, in overseas jobs, and I am sure through your administration, Mr. President, we are going to witness
the transformation of millions of young people in your first term as you look towards your second term of your administration. I want to confirm to Your Excellency that there should be no doubt in anybody's mind of your commitment to empowering our youth. Judito bende omucho mbasa kod kweth maketo sirikal tesre kagi kone jatend DCP Rigathi Gachagua machano bago ng'anyo pacho ka ni owe pepo wiji kod weche mag ng'anyo to chimre tir kod siasa makonyo rowere kod ngima oganda. The young people of Kenya have rejected negative politics. They have rejected the politics of slogans. They have rejected the old politics where politicians were talking about tribal arrangements. Who are saying they want to take over the government. I don't see them campaigning anywhere. They are just in one region, in one area. Ndio wanazunguka hapo, lakini rais anazunguka kila mahali Kenya. Hii ndio njia ya kusaidia hawa vijana. Kwa miaka mingi sana, hawa vijana wetu wamechukuliwa kama watu ambao hawawezi fanya biashara. Ili hali ile kitu wamekuwa wakikosa ni opportunity. You represent the beauty, the energy and the handsomeness of the nation. Sinivyo vijana. So I want to thank the President and his leadership for investing in young people, because when we invest in young people tutaenda mbali. Our youth are the future of Kenya. And we've been having a difficult time on how we can be able to empower them. And this empowerment, especially the way we have gotten this money and we had financial literacy and mentorship after this PS. Let me tell you, this is going to go a long way. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Malayo nus rawere mapachoka poko yudo omenda mag nyota kata obedo ni en chenro mosetimne lendo kendo thoth oganda ong'e. Kalore kod duoko mar nonro manyien ma ogol kawuono kod kambi nonro mar Infotrack, atamalo 78 ong'eyo chenro mag nyota, kamana atamalo 20 kende ema koni gi kia nyota. Nonrono mano otim tarik 24 dwe mar achiel higani, mana atamalo 36 mag jo Kenya ema osedo tiegruok kendo bende yudo omenda mag nyota. Atamalo 52 pok ondikore chenrono ka thothgi wuok nyandwat ma ugwe ka dho wadh nam chumbi kod Nyanza. Bende oyangore ni atamalo 77 mag jo Kenya oyiene 50,000 ma imiyo rawere oromo kelo lokruok kaka atamalo 19 koni omendano nok ma onge ber manyalo kelo. Jo Kenya 46 koni kata atamalo 46 koni joma yudo omendano ne ok oyiero yo maler, ka atamalo 44 to oyiene chenrono ne otim e yo ma huyanga, ka atamalo 31 koni ne ok otim e ayanga. Jatend migao mar omenda John Mbadi olando ni sirikal nigi paro mar wito osuru ma induse osach jotije machamo siling 30,000 kadhi piny. Mbadi owacho ni osuruno ma otisi ni pay as you earn kata pay owinjore gol oko ne jo Kenya makwan gi ok tin milion 1.5 machamo osara makamano. Olose kaunti ma Meru kama owacho ni ka od bura odok e chenro mage odhi chwalo paro mar chik ne od bura ka bende ogetno ne jo Kenya moko mayudo osara manie kind 30,000 nyaka 50,000 odwok ne gi osuru no piny nyaka atamalo 25. Low income earners in this country should be given a reprieve. We have agreed with His Excellency the President. He has directed me to take to Parliament a proposal. I'm not even waiting for finance bill to come in June. 1.5 million Kenyans are earning 30,000 shillings and below. 30,000. So we have said government should come for my money and leave the person who is earning 30,000 alone. Anyone who is earning 30,000 and below in Kenya should not pay as you earn. And then there's the next bracket. We are reducing the tax rate for those who are earning between 30,000 and 50,000. 33,000 going up, you pay 30%. We are reducing that also, that bracket between 30,000
and 50,000, so you only pay 25%. We reduce that by 5%. So those who are earning 50,000, first you will benefit because your first 30,000, you pay 0. Then the next 20,000, you pay 25%. We are trying to put some money in your pocket. Governor Homa Bay Gladys Wanga oyango ni obiro chulo ne rawere maya county ma Homa Bay nengo chako ohala mar permit kaka yor jiwo gi madonje yore mag ohala. Olando bende ni obiro chulo negi omenda mar SHA kaka yone ni midhiero mag midhusi okomono gi dhi mbele gi ohelni magi. Nowuoyo kinde nyasi mar chiwo omenda mag nyota ne rawere county ma Kisumu. Nyasi manotelo gi jatend piny Kenya William Ruto kama moko kuom rawere manoyudo omenda go nyiso mor margi ka giyango chenro ma gin go gi omenda go. Naenda ku start a small depot of eggs, then I will grow bit by bit. Thank you. So do you know where to buy the eggs? I've already identified where to buy the egg, but I don't want to say because someone will go there before me. I'm going to buy the water pipes because some of us, they have the pump. So we share mwenye kona pump anisaidie pump, mimi nitumie the pipes because unapata like there are sometimes kuna kiangazi, but lazima we must feed the nation. Yes. And if there is water there, we take advantage and do the irrigation. As governor of Homa Bay, I want to make my commitment as head of the government in Homa Bay that when these young people come to do business in Homa Bay, they shall not pay for any permit, they shall not pay for anything. Hiyo itakuwa juu yangu. Kwa sababu staki ugonjwa ifanye waanguke kwa biashara. Nitalipia hao wote 3,300 SHA yao wakae hapo waendelee nayo. Nimepiga hesabu na niko na kitu ya kuwalipia SHA about 20 million shillings. Hao watu wangu wa Homa Bay hao. Obila county ma Homa Bay dhi nyime gi manyo japuonj maduong' e skul primar moro ei Kagan e kar chung'ol bura mar Angwe ma isayo kuom nego japuonj manoserutaya bang' gwandruok bede kindgi e wi kiewo mar lowo e gweng' ma Wikawiti e location ma Game Sori Kachiena. Aka ripota marwa county ma Homa Bay Ali Abich lero familia mar japuonj mane onegino ywak ni wach laro lowo osebedo ka jimbore ma ochuo kelo tho kendo koro giweyo ratiro. Familia mar Joseph Owuoth japuonj manodhi rutaya higa mokalo mane onegi kod japuonj maduong' e skul primar moro ei Kagan e ywaruok e wi kiewo mar lowo. Koro wacho ni ywaruok e wach lowo ne ochakore chon kendo japuonj makoro ne onegino ne osekata tero wach lowo ne doho. Ywaruok e wach kiewono ne omedo gedore kendo kane ochopo odiechieng' manyoro to japuonj maduong' miseyo gi tim makochono ne omonjo Joseph e puodhono kama ne ochadhe gi ojalo moduogo wito ngimane ka min od japuonjno to ne owuok kod hinyruok maricho kendo ngimane nitie kinda Kuruga Sumbi e osiptal ma Kisii kama ne oringe kode. Spirit osebedo for so long and we know about it. To wang'e kaka osedhi e court ma case baba no se win. About this one, koka no chakore. Of which obedo ga koshare ga kodwa. Koro for now it is done. Koro dwaro mana ni justice otimre ne babwa obed gi the same fate as my father. Of which mama bakia kataka they follow the same thing. Anna biro kano kabiro na bire liel beno kabiro na ngeni baboto babu wano gocho na on Friday okona ni oyudo na tich moro Homa Bay County koro kona ni owinjbe ni wadi today on Monday koro ngisani bi on Sunday we draft the application. Familia mar japuonj mane onegino wacho ni giseneno matek e wach lobno makoro gikone to nokelo tho mar japuonjno ka gidwa ni mondo sirkal okonygi mar yudo ratiro mar japuonjno bang' kane osenege kod nek makochno. Ok en gima ber weche lo en mana gima thin ma ji weyo to ng'ato ok nyalo puro. The same thing he has done it severally. There was a time no puro when I was back in high school wapuro kanyo bando gi mama gokinyi wabiro gokinyi wapuro bando nikech kitambo atuko naishi hapa opuro bando jioni wayudo ko golo bando pidho nia kaka naneno kogoyo omeno katwol ma wiye gi nogo bongo wuok oko bede ne gino go girungu te kamora moro go girungu nyaka minode. Koro wan gi mwakwa as a family okwani mondo justice
mondo mi ayudre. Ruoth marito location mag Msuri Kachina Peter Oula wacho ni bure wach kiewo mar lobno ne osetere doho kendo doho ne dhi golo ng'eto mare wach lobno kochopo tarik 18 mar dweni. Oula ne okono obila mar Angwe dhi nyime kotimo nonro matut e wach nek mar japuonjno mar mako achich mitudo konek ma kochno kana okwayo jopiny mondo oremosgi e kindeni ma nonro mar obila dhi nyime. En gima nochakore chon, offices magwa gi mamoko osetemo kakelo kwe kind ji ariyogi, to kweno ne pok oyudore. But gima duong' madwa nawachi kaka chief en ni sani wach ni ne koro nie court ma tarik 18 mar dweni kes ni nonego be decided. Kana ayudo simu koa ir japuonj mowadgi Joseph, onyisa no Peter Agong'. Peter Agong' ni en head teacher mar Onyege Comprehensive School in Kagan East location. Head teacher mar school en ng'amodhi school. Taparo nitiere yore mathoth minyalo los godo wach. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Jowuoth 16 pod dhi nyime kod yudo thieth bang' kale masira mar apaya boma ma Awendo e apaya ma owuok Awendo kochomo Rongo odiechieng' ma nyoro. Jatend obila e sub-county ma Awendo Julius Kemboi oyango ni jowuoth mane nitiere nyamburko 2 mating'o jowuoth oyudo hinyruok e masirano. Kemboi wacho ni masirano nobiro bang' nyamburko mating'o jowuoth manoriko wuok Migori kochomo Rongo ne olalo break kendo otumo nyamburko machielo manochungie geng apaya. There were 2 motor vehicles, that is a Matatu. One was coming from Migori, heading to Rongo general direction, and its brakes failed. And it's a steep place, so it rammed in a stationary Matatu, which had 2 passengers. While the one which was coming from Migori had 14 passengers in total. So as a result, all the passengers, totaling 16, got injuries of various degrees. So they were rescued, while the rest were rushed to, with serious injuries, were rushed to Migori. It's a county, Migori Referral Hospital for attendance. Highway, yes, get him a moko, Markele Highway, get him a moko, Pake, Batandara, Kongekone, Katagiju would mother to a to a private car. Then again, you can come and do like Manoti Morimigori. Before Kapuki get out about, Evacuo Governor, Mokuongo. No medicated no pumps, Madongo, of Matindo, Makagaro, Tonyalo Yue, Catomedo, Speed, Oketnua, Pumps, Madongo. Riwruok mar jopuonj mar Kuppet onyono piny ne migawo mar somo kod thieth mondo mi ogol chik ne ute thieth ahinya to mago mantie Nairobi mondo mi orwak kendo chiw thieth ne jopuonj manyocha oyudo hinyruok e masira mar apaya manyocha timore oko mar City Primary. Kotane kod jagoro maduong' Akelo Misori ma otok e kinde limbe mane gitimo e skul manyocha jopuonjre 2 to e masirano. Oyango ni giyudo pek hetiyo kod SHA ahinya te ute thieth mapok piny owacho puodho kata bed ni ne oketie winjruokgi. Yuto Monde nitiere kod ler. Jopuonj ma pacho ka chako tiyo ayanga kod okumba mar thieth mar SHA masira mar apaya manyo timore ngeso tarik 31 ondhunogi kendo golo oko moko kuom rem maneno kata bed ni ne gin kod geno mar tieko midhiero mar thieth. E kinde limbe mar riwruok mar Kupeto timo e skund primar ma Milimani, skul ma owito jopuonj 2 kaluwore kod masirani, telo mar riwruogni okoni gibedo kod kinde matek e rwako jopuonj ma oyudo hinyruok kod okumba mar thieth mar SHA, ka bende ginyiso ripot mar japuonj achiel ma yudo thieth e kar thieth ma Kenyatta ma otieko seche 48 mondo mi opuodh bero mare, bero ma gikone otim kod omenda ma owuok e ofuko kata bed ni ma japuonj ma ondikore kendo chulo okumba mar thieth mar SHA. We have hospitals that refuse to take some of the teachers, very regrettable. We have a hospital that delayed the surgery of one of the teachers because of money. That was very regrettable. And I'm therefore asking the Minister for Health
to work closely with the Minister of Education and Teacher Service Commission to make sure that during this time of disaster for our teachers, all hospitals are put on alert to treat these teachers. Delayance in undertaking treatment of a teacher who was taken to Kenyatta Hospital, and the surgery took nearly 48 hours to be undertaken. That is very unfortunate. That parents had to raise 80,000 shillings for that operation to be done in a public facility. Masira ni bende gikoni oyango negi ni okute thieth duto manegi winjore ni gibiro yudie thieth ma osemi thuolo mar chiwo thieth ne jotuo kakoro. Jakom mar Kupeto Mboko Milemba omiyo duol mandiko jopuonj TSC tie mondo miyo rupuodho ute thieth duto manegi winjore ni biro chiwo thieth ne jopuonj. We are also asking the Teacher Service Commission together with the Minister of Education to quickly accredit all the hospitals that had not been accredited to SHA, because we noticed Avenue was complaining, Gunanak was complaining, Aga Khan was originally complaining. So let's accredit all these hospitals the way we agreed with them in the CBA. Kabende gikwayo mondo mi winjruogni omul japuonj moro amora ma osendikore kod TSC kendo ni kod namba mar tich bedni osendike kod piny owacho kata otiyo e skunde ma ok mag piny owacho. We would wish at this particular time that we don't need to belabor on what responsibility SHA should take, because all of us teachers are having managed scheme by SHA, and therefore we would wish that by extension even those teachers who have not been registered should have their details taken from the teacher service details in their files, so that they become beneficiaries of SHA irrespective of their registration or not. Jopuonj duto ne odar kowuokie Minet nyaka e SHA chakre tarik 1 dwe mar 12 higa ma okalo, kendo ka ne osingnegi yudo thieth makare maonge ng'ikruok kaka ne oriko e ni okumba mag thieth ma okalo. Judith Omondi, Ramogi TV. Wakaoyo mokwonge chendo ni maro imore nyakwara mga jongero kamana ahinya kuom ket Ramogi TV. Neno kanyo ote mara Reverend Dickson Ongola wacho ni entiere kodwa e chenro mabe, wacho no yie ni omenda no ka ng'ato kete chenro maber to nyalo konye. Mano omenda mar nyota. Mano Reverend Dickson Ongola ka en Rodi Kopany kod minode Pastor Rael Ochieng kod Jadung Joshua Ngaro wacho ni gimor gi Ramogi TV. Eno Perez Owili kantiere Ombek wacho ni gimowuoro ni ng'ato nego wadgi ne lo ma ok nyuolgo ng'ato owuoro ahinya. Kaka binano kanyo Joseph Oyo japuonj mar kanisa Kopere Nyandiwa Parish wacho no mora ahinya kuom keto joma ong'ol bende obed joma ideo. Wacho ni wan wamor kod President Ruto kuom deo joluo e sirikal, joluo bende obed joma neno mbele kika jomoko wuondge. Nano ote kanyo mar Mwalimu Jal gi Mwalimu Bernard wacho ni gintiere kodwa chendo gi mora ahinya gi chendo no mar nyota abino chwal ne rawere. Kaito aneno kanyo ote mar Min Pilot mar Ndhiwa wacho ni weche gichopo ne yo makare ahinya. Mano nya God Mesa. Haya, bende aneno kanyo ote mar Frank Macho ne Mombasa wacho ni omor kod chendo mar nyota mar broad-based government. President Ruto 10 bila break wacho ni Waziri James Wandayo ka omos mare. Bende aneno kanyo Fredo Bura Mikindani Mombasa wacho ni wach mar japuonj ma onegi no nekach wach lo nego sirikal okonjo piny weche lo ng'eny sana kaluo. Wacho ni ochalo tuo masani onore kendo dhano thoro laro lo sirikal odonjre mondo utheg ji. Nano bende ote mar Fredrick Odhiambo Odhis Odira wacho ni entie North Kaboch wacho ni omor gi jatend piny Kenya William Ruto kod ODM team masiro sirikal. Wacho ni Uganda luo ok chak doge dara kendo. Nano bende Kauli Bernard mano sergeant na Migori County wacho no yie kod maendeleo mar Rais Ruto kelo na jo Kenya gi Uganda luo. Wacho ni ODM kod UDA eyo ma waluo. Mano ote mar sergeant oyo matinya kwa mga juang chenro eno imore kikidhi mabor pod wantie kod mathoth. Ringreni wuoyo to be ichiko iti en aonda rem mora mora
en ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi, ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. E chuny weche duto, rawere nigi duola, paro kaachiel kod chia. Wajo Kenya wate but wan gi cultural background gi kuma wae gi homes wa. Ma e thor wach tich abich ka tich abich. Wayawo pap ne rawere mar winjo duondgi, mar winjo pachgi, gigo magido chunygi to kod lek magin godo. So vijendo wuon gine ma oningo gichak mobilize themselves, gi support each other, one another, mondo koro giyud kaka koro gin wa negotiate mbele kacha. E weche mag somo, ngimagi, tije, to kata mago mag ringre, gichomo kanye. Sani koro nyaka jogo lok pachgi, mondo ging'e ni wadwa tiyo ne jopiny. Kochakore saa 4 okinyi nyaka saa 7, an Joyce Oduor, ane jamadar mar yie jomatindo. Kik bayi. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka, ma wabedo godo kanyachiel. Okoripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riuri kod Trevor Ombija, tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Machiegni kero nyakoro mga jwang' chenro eno imore, wadhi mbele gi weche manyien. Jalar kom matend piny Kenya kod otiko mar UGM David Maraga osiro lwedo paro mano ochwal gi kweth makwedo piny owacho madwaro bago ng'anyo mar sundo piny owacho ota chenro mag gi e yor ler kod ratiro. Oloso Mombasa kama otime kampen mare mar jiwo rawere kawo pande kod ombulu ka giikore ne yiero manyien. Jatelo ne bende oseo piny owacho kuom rem kawo okang' ne jogo matudo kod wach mar monjo jotelo e kuonde mag alam. Bende no wuotho gi jokanyo mag duond burano ma bende ojiwo rawere mondo mi owuog oko karomgi mar seyo gik ma ok dhi kare ma itawo gi piny owacho to chutho weche mag mibadhi. Maraga oloso Mombasa kama no ochake time kampen mar duond buch UGM magato luore counties duto 6 mantie kadhowadh nam chumbi. Kuomba Waislamu munaenda msikitini kuomba, alafu mnatupiwa tia gasi. Hata kama iko mtu ambaye amupendani naye ameingia huko kwa ajili ya wale ambao wako huko. You are supposed to be restrained. Even I am sure even the policemen are trained that if you have to use your firearm and the person against whom you want to use your firearm is in the middle of other people, you don't shoot. Wizi ambayo inaendelea itaangamiza hii nchi. Itaangamiza hii nchi, upende usipende. Tukiendelea namna hii Kenya itasimama. Vijana wetu wamekuwa wakilalamika ya kwamba maisha yanakuwa magumu, shule inakuwa ngumu kuenda na mambo mengi ambayo tunaona ya kwamba tunalalamika. Lakini suluhisho ni moja,
na katiba yetu imetupatia uwezo wa kwenda kuchagua mtu ambaye tunamhitaji, na kwa sasa hivi tunasema tunahitaji mtu ambaye ana uadilifu, ambaye anafuatilia katiba. Kwa hivyo mjitokeze na mchukue kura, na mkishachukua kura, siku ya kupiga kura msikae nyumbani na kura yenu, kwa sababu haitawasaidia. Tok higni aboro, koro jochiw thieth e riwruok mar Kenya Union of Clinical Officers KUCO koro nyalo buonjo ka winjruok mane gitimo kind gi riwruog Governors otim ayanga kawuono ne. Riwruok mar KUCO kod mano mar Governors oketo kalamu winjruok mar CBA koda kamano mar dok e tich kaka ne giwinjore dwe mokalo tarik 28 mane gichunge ng'anyo margi manorocho yore thieth e counties ma pachoka kuom ndalo mohingo 40. Ogirimiti mokete kalamu deringo nyaka dwe mar 6 2029 kama winjruok manyien biro tim ka omenda mbalang' bende omedi ne jochiw thiethgi. Bende koro idwaro ni tend counties ochop yore mag chudo mano oyang kod duol mochung' ne osach jotich sirikal SRC e iko omenda 2024-2025. That sustainable sustainable industrial peace and stability in the health sector can only be achieved through coordinated, centralized framework for the management of the human resource for health, whether this structure through the properly constituted commission with clear statutory authority or through a strengthened, fully functional mechanism anchored under the Council of Governors. There is no socio-economic development without health, and there is no health without a motivated staff that feels that they are appreciated and that work under working conditions that have dignity. Riwruok ma ok mar piny owacho mong'ere kaka Youth for Sustainable World kauten record migao mar somo chako chenro mar miyo jopuonjre lony mopogore opogore manyalo konyogi e ngimagi ma pile ka pile. Nyafamara Jojuma nigi ler koya kaunti ma Migori. E bwo chenro ni ma imiyo jopuonjre lony mopogore opogore mabende koro biro konyogi e keto kod midhieche kata mana geta magi kale kit ngimagi. Skunde maromo 15 e subcounty ma Rongo ema igeto. Inculcate life skills such as self-esteem, self-awareness, communication, life skills between learners and other learners, life skills that will build on their decision-making, assertiveness, so that they are able to cope with these challenges that they are passing through. Apisa ma ochung' ne rang'iny mar somo e subcounty ma Rongo Julius Aguta wani skunde ma oyier e chenro ni gin mago mosebedo kod kwan jopuonje mathoth makalo e obadho mathoth ma oting'o mago mag mako yemo mondo lwenje mag kit chwech kod mamoko. We have a lot of challenges due to mining activity, gender-based violence, early teenage pregnancies, which really affect attendance in school. Our girls drop out of school.